So mano ok timrega. Mano podi timore. Will ni indika ndika sama ji nitie kata inya nyisogi kaka indike to kinde ka kinde be inya loke. Nikech kidhi ng'iewo lowo kumoro timedo, inya dhi medo will kacha indiko ni koro ma dhi ne ng'ani. Ka be iuso gimoro idhi iloke igole kanyo. Koro kinde ka kinde inyalo bedo kiloke to kinyisogi mondo ging'e. Mondo ka be in gi okil kacha, ene ma ondiko gini to ene mokano oboke ni. Masama idwa loke to iluonge gi anyuola mari to inyisogi. Nikech kinde moko ma kiketo weche gi apanda ma ok inyis kata anyuola ni, ng'eni ng'ato nya biro gi oboke ni mowach ni kama e kaka ni wacho, kama e kaka ni ndiko, to un ukia wachno. Ema omiyo ber kapodi iketo anyuola ni machiegni, kinyisogi be gik mitimo to kaka ipogo mwandu ni sama podi ngima. Erokamano ahinya Moses. Aneno ka ote bende odhuro ka, joneno magwa bende chwalo ote paro mopogore opogore ma bende gindiko. Bende kwanwa duogo kwa e okang' mar ariyo kwa wuok e wuoyo matin, ibiro bedo kinyisowa ni ji ariyo ma joneno ma bende ninyiso ni executor, ng'at ma pogo mwandu ma kama, ma dhi bedo okil kose en ng'ani. Nikech nok niwacho ni ok nego bed ja familia, mano moriwo nyaka beneficiaries ma kamago. Nyakoro Mgajwang'a, dakika na ariyo tok saa 4 mar okinyi, ote abiro bedo kasomo kasekawo yo matin. Koro meduru